mane kaka inyalo yudo. Wachaka ni weche manyien ni IEBC medo kaso chenro mar tero gige goyo ombulu ne gwenge ma pachoka endi. Otese mag ombulu mar jatend piny Kenya owinjore chwalo gwenge mopogore opogore tarik 5 gi tarik 6. Kaka Walter Nyambaga leronwa, biro chuno IEBC ni koro giti gi ndege chwalo gige goyo ombulu e gwenge mani mabor. Kaka yor timo ikruok makare, dul mar IEBC la rekod sa mar chope wange ikruok mar yiero maduong' tich ariyo manyien, kendo dul no ne oyango ni otese mag yiero jalar content piny Kenya chopo pachoka mogik kawuono ka chenro mar chwalo otese mag luto ombulu mar content piny Kenya owinjore otim tarik 5 kod tarik 6. Non-strategic materials, that is ballot boxes and all those other materials, 90% of them have already been distributed to the various constituencies in the country. We have not distributed any presidential ballot papers, and you are still receiving. The last bunch is supposed to arrive this evening. By 6, all the materials will have reached, all the ballot papers will have reached to their destination. Wanderi wacho ni atamalo 90 mar otese mag goyo ombulu osechwale gwenge ma pachoka kamago gin otese mag kombe mopogore opogore ka opogore gi mar content piny Kenya. Governors' ballot papers are the constituencies. We have distributed 368 ballots of senator ballot papers. Distributed so far is 2,053. And these cover that 5 counties and 216 constituencies. IEBC chano tiyo kondeke chwalo tese gwenge manyamburko ok nyal chope mapiyo kaka Wajia, Lamu, Isiolo kod mamoko. Bende ne okete ler ni kambi mar posta ema omiyo rak mar chwalo tese mag luto ombulu. These are areas like Wajia, Garissa, Mandela, Turkana and Lamu. Those are some of the areas we are lifting. So these areas is whereby it may be difficult going by road because of the security situation in that area. Dul mar IEBC chano chwalo tese mag luto ombulu kuonde mag luto ombulu nyaka tarik 6. Dulno lenigi biro tiyo konde kala papre chwalo tese kuonde ma pek nitiere chope kod nyamburko. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.